kawawuok e lipot mar Juma wadhi nyime kama riwruok mar jondik tije FKE ogolo luoro ewi kaka piny owacho jondik tije ewi ng'ado gi osuru mamalo. Kaluwore kod FKE, kwan mamalo mar osuru ma sirikal juogo jotije okalo mano ma chik oyie. E kinde mane gichwalo lipodgi ewi ochumi ma pacho ka, gimedo ni jotije malo 5,000 osewito tijegi kochakore higa mar 2022 tok thoth kembe lor kaluwore kod lwasi mapek mar ohala e pacho ka. Jacqueline Mugo mar FKE kamano bende oseyo piny owacho kuom koso chulo gope mag kembe gino momedo hinyogi kendo miyogi lwar. What is the statement to the government? 57 of our members have declared redundancies over the last 3 years, and 20 we have a breakdown of that. In 2024, we had 20 companies declaring redundancies. In 2026, it was 11, and in 2022, the remaining. Out of this, from our membership, some 5,500 employees were affected, specifically 5,567. The law says that an employer should ensure that the employee takes home at least 1/3 of their earnings as net take-home pay, which then helps you run your family, your life, and meet your personal obligations.